Kiambu, mane skunde magi nitie mia adek prang'wen koro mar somo go chik mondo olor kuonde gi mag dakie section kuom koso ng'eny ma dwarore koro chik duto dwarore to migawo somo ema rangi mag ni kod Samuel Ndung'u Academy mar somo ne onyiso gi mondo gilos udi nyalo pesa piyo e kinde masira ma gigo duto limo kapok ogol listi ma skul no Right. History of education request to remove the great principles which we did just to find that we are already at least because we thought that would come back to us as we have rectified what wanted us to do, but we have done it. Our parents not be alarmed by this announcement.